Yes. Joyce, mokwongo adwana akon ogandawa. Ni wan kaka yudhe ma Kenya kate. Gima wamiyo loyalty and fidelity en mana flag of Kenya. Ok ne ng'ato machielo. Obed Ruto, obed we don't care. Mae wamiyo luor kende. To ni mokata kapok adhi mokwongo ago osiepna moro Musa kanyo arwako kabisa. To adwa duoko ng'at mano penjo ni to be nitie nyathi gimoro ma osetho e ng'anyo. Adwa duoke niya e dala wa kata nyithindwa onge mosetho. But e dala no kendo nyithindwa ka nitie ng'ama dhi tho e ng'anyo mokwongo en an. Nikech an asebedo e ng'anyo. Kata kane pok abedo National Youth Leader mar NRA, ma is led by Okeja Mtata, nan president mar Masinde Muliro University. Koro gini ang'eyo asebedoe. To kata kane ng'iyo ka, I was not just participating, I was on the forefront. An kende no tiagas no goya kabisa ka, ma loose balance ma pota aturo tienda. Pi makwarcha, ilo sipwap, ane mang'eyo kada wach, ilo sipwap no luoka kode kabisa. Koro wacho niya, wan ready mar timo gimoro amora mondo wa change Kenya. Wang'eyo ni dhawni ok dhi biro mayot. E gima wacho niya, gima wamiyo luor kende en ang'owa, the flag of Kenya, kende wamiyo luor. To ang'eyo ni nitiere jomoluor, joma wacho ni businesses gi kethore. Ok wagomb ni businesses mag jo kethore. To wadwaro ni wakon jopiny be niya. Sama wan wasewuok mo wacho niya, so be it. Kopo ni en ko watho monde government olokre watho. Gimbujo be ni sama waluongo ni wadhi ng'anyo to chieng'no king'eyo ni iseno ni dalili rach. Lora dukani maber to mondo gik moko timre. Kaito wacho penjo kakora duge penjo miwacho mar county. Joyce, lwenye mwachako ni en lwenye mwadwa luoko go the system, the entire system. The entire system. Kaka wasichake gi president, pero wadhi cabinet secretaries. Sani wadwaro nyaka PSS moyierka monde rais otimidado ogol gin ngech jok man lwetgi osebedo ni chilo semino mar corruption ok wadwar kata mane jok modhi kelo. E county government ka king'iyo auditor general reports matimore kanyo kae makoka kwalo otimenewa. To wakuno governors wakoro kwanza governors wa kochakore gi Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu ni wabiro nu kendo wabiro kwaikore kabisa. We want to occupy everywhere and everything. Mo walok system ni. Wan gi MPs bende. MPs mi pesa mar CDF. To CDF ni koke omigi to tinde gidwa mana ni gichal ka gin ruodhi English wacho ni demigods. Yani gidwa mana ni onang sianda gi olugi jingwege ngweya. Ok wadhi nango sianda MP mora. In fact wadwaro ni CDF cha mondo duoki ogole ir MPs. Nikijiro ka koro MPs kawo manania ni jok magi miyo CDF gin jok magi ng'eyo. Tinde no ka nyithindo chandore nitie mon lite makata nyithind jok nya di school. Koro wadwaro mokwongo ni MPs be ready. MCS nikech no kata mane county assemblies wasefwenyo ni nitiere chike ma ikalo to impress the governors. Iwinjo nitiere kiani ji dhi benchmarking mag walo mago pesa jopiny emomiyo wacho niya nyaka MCS wabiro ne ji te. Ko wacho ni we are doing a total overhaul. To kendo kapok atika wacho niya nitie ngera ma wacho ni kineno kogwal leng'ore odiochieng'a alanga e yo kakalo yo kendo nitie gimoro ma is after the life mantie gimoro madwa nege mantie ngimane. Wan kaka jo youth wan sani ongwendego waleng'ore nitie gimadwa inyowa en poor governance and corruption and unfairness. Yani samitimo employment cha ido mana ka jopinje mamoko mimiyo gine moke okal. Koro message to governors and all leaders, governors, MPs, MCS wabiro nu. Yes. Millicent kaduke twak okinyi makawonano kwa dongi daka beach kende to watie ko twak mar okinyi makawuono bendanga mi thuolo mar mondo mi wach ni mogik kata kamano ere kaka rowere nyalo ensure ni kinde magiwuok oko ka ging'anyo to ben ng'anyo mar kwe ma onge gimoro amora manyalo bedo mar ketho mwandu mar ketho kata apaini to gin giwegi ere kaka ginyalo ensure ni gi conduct themselves e yorno mar kwe ma onge kata rakruok mar obila mora amora monyalo no nikech kata county ma Kisumu kono wanyalo wacho ni e kinde mokalo chien e kinde mar rowere ne wuok oko ka ging'anyo.